Erokamana inya Justice Adoyo ne lipot makamano. Etielo mare maogika elimbe county mano ma Migori jatend piny Kenya William Ruto ne odhi nyime kod yawo chenro mago mopogore mago mag dongruok mago mabende piny owacho mare osebedo ka chwalo e county ma Migori kono. Moluor Ruto ne oyango ni gedo mano mar terminal mar paw ndeke Malik Chota igero kata ibiro ger kod omenda mano mabende romo milion 280 dutote. Magi ne olero ni biro bedo kabero uchumi mano ma county ma Migori e yono makare. Bende e seche mano chwalo dongruoge maket koda magi, jotelo mago mawuok e county mano ma Migori ne odhi nyime puoyo malich miwuoro. Moko kuom dongruoge mago mabende ne ochwal kod piny owacho mamalo mabende ne giwacho ni gisebedo ka girito kuom kinde malach. Etielo mare mogik e limbe mare kaunti ne ma Migori, jatend piny moluor William Ruto koro to nodhi nyime koda ka wendo chenro mag dongruok mabende giseketo kaka piny owacho ng'iyo kaka gedo margi osechopo. E kinde limbe ma kamano, jatend piny no olimo paw ndeke mano Malik Chota, kanyo mabende no oyango ne piny owacho mare oseketo omenda maderom milion 280 duto mar tieko gedo mar terminal mondo mi okony wechego mag dongruok mabende osebedo ka neno e paw ndeke no eko. Oyango ni gero Lake Chota en mano mabende biro konyo e bero chumi e kaunti ni ma Migori ne mar jowuodhe mopogore opogore madhi e kuondego mag bungego mag le biro tiyo koda ka paw ndeke nogo Malik Chota. Migori ni sehemu ya muhimu sana katika mambo ya biashara na uchumi, na ndio sababu tunaweka pesa katika upanuzi wa hii airport ya Lake Chota. Nyie mnanielewa? Hii terminal building itatusaidia kupokea wageni 500,000 kila mwaka, na ni kwa sababu tunataka wale wageni wanaenda mbuga za wanyama hapa Masai Mara, wale wageni wanaenda nchi jirani ya hapa Tanzania, na wageni wale wengine wote waegezaji Le makamano, gavana ma Migori Migosi Chilumbogo Ayako bende no yango ni tend county mare no osetemo duto te manyalore gero kanyo mar terminal gino mabendo yango ni ne chwok malich mokalo. Kata kamano biro mar jatend piny koro to chiro wangi gino mabende koro duoko erokamano maliche mokalo. Bende jatend kweth manoke e od bura mamalo Migosi Junet Mohamed mabende en jaod bura ma Suna East no yango ni chenro mag gero paw ndeke ni eki en mabende koro sedeko maliche mokalo. Kata kamano obedo koda kachere ne mar koro terminal mano mabiro konyo wechego mag wuoth koro tigero ni mar ker oseket. Kwa uwezo ile kidogo nilikuwa naye kama county, mimi nilijaribu kujenga terminal, nikajenga hii kidogo, lakini wewe ndio unaweza. Ruto niale kwa sababu niale. Jenga international airport. Mheshimiwa Rais, watu wa Migori wametafuta hiyo airport kwa muda mrefu sana. Lakini sasa wakati wewe umekuwa rais, ndio sasa airport inakuwa jagoro mongere migao mar arita Migosi Raymond Omolo no yango ni chenro mag dongruok makamagi biro mana ka jotelo oriwore kendo ginyiso kwe kindgi giwegi. Bende no medo jiwo rawere mondo kik tigo ahinya to nyayo koko gino mabende thiru wechego mag dongruok e pacho kae mangima kendo jiwo gini mondo koro to jotelo go usinegi mana sera mano manyalo gerogi kaka Uganda jo Kenya. Watu wa kueneza amani, na ningeomba tukiendelea hivyo tutazidi kupata maendeleo hapa Migori na hata kwa hii region yetu. Na ndio sababu nataka niimize vijana tusikubali kiongozi yeyote atutumie vibaya kwa kuchochea usalama ama kusababisha maafa kwa wananchi wa Kenya.